Yakoromogi kopogere koda mago mag dwaro thichoko jalup jatend piny Rigathi Gachagua wadhi e weche mamoko kama riwruok mar jochiw thieth mano Kenya Union of Clinical Officers okwedo ndamo ma okaw mar ruyo keto kuma manyien mar thieth e tich ayanga kendo weyo gi oko. Giseyo migawo mar thieth ma giwacho ni tiyo kodgi arietha kendo bero mana jogo mondikore e bwo riwruok mar KMPDC. Kalore kod jagoro maduong' mar Kuko George Gibore, deko mar osara mag lakteche ma jopuonjre oseketo ngimagi kama tek, gino machunogi ni gijot gi jotuo e ward kendo chiemo gi jotuo kanyachiel. Gibore medo ni kata obedo ni gisetemo romo kod migawo mar thieth, onge ondamo ma gisekawo ahinya to e kinde ma jopiny kadhe matek ka ok ginyal yudo thieth e ute thieth. Thank you. Be a statement for Ketian. I know there was somewhere I needed to change. B-O-R-E. B-O-R-E. Okay. We have seen a lot of mental health issues among healthcare workers, and part of what is pushing these issues onto them is the unfair treatment from the Minister of Health, because how do you expect these kids to survive at their workplace with no money, with nowhere to sleep, nowhere to eat? And we know most of the time once you graduate from school, your parent now knows that you've gone out to work. SHA agreed to actually enroll or rather empanel the facilities under the owned by clinical officers. It is saddened to note that nothing but empty promises. Meanwhile, Kenyan patients continue to suffer with the limited access to accredited health facilities. Asewacho ni nyathini toko winja. Tosani. In a world where faith, fear,